Tamas mage kambi mar Safaricom oyawo bade manyien e dho wath ma Misori e kar chungo od bura mar Rarieda. Gino mabiro reso jopiny e wuoth mar ondamo mar abora manyo giwuotho ka gimanyo chenro mag Safaricom e gwenge mag Bondo kod Siaya. E kindeno Safaricom bende osedayanga chenro ma otese ne pata mo mageto konyo customers ne kungo mag omenda kod yudo chenro mamoko momedi ahinya to e yor goyo simo kod nyiewo bundles mag donjo e mbui. Nyasi no noywore kod jolendo mag Ramogi Radio ka jopiny mane ochopo puoyo okang' makamano kod mich mogundho mane giyudo ka giywago midhiero magisekalo e yor manyo chenro mag Safaricom e kinde mokalo. Aya, nataka zingine kawuono puonjora wach pochi la biashara mabiro nyiso joma customer makonya ma nyiepo kuoma mondo ogine or pesa pochi la biashara. Seche ma gioro pesa pochi la biashara gipogo na pesa na makawaida mag biashara to be ok ginyal duoko pesa cancel pesa ka giseoro. Zawadi mogimiyowa en kaka gimiyowa mogo, gimiyowa mo, gimiyowa gi sukari. Wamor gi odiochieng' makono gi Safaricom. Campaign miluongo ni Safaricom pata mo. Safaricom pata mo en gima konyo jopiny nikech kaluwore kod yuto ma mari wuon. King'iyo samoro nitiere ng'at moro mane kod siling 20, ng'ato nigi siling 100, ng'ato pesa dhi kamano. Koro ibro ng'iewo bundles magi kaluwore kod pesa ma intiere go kacha. Jo Misori osebet ka winjo matek ka chunogi mondo gichul mondo gichul 800 kaidho mondo gichop Bondo mondo giyud customer service ma Safaricom. It's our opportunity to bring, as one of the presenters told me today, to bring a sigh of relief to our customers. And how we are doing that, we are starting with mobile data. Mobile data is now a lifestyle. Most people use it for learning, they use it for their work. The whole day you're actually online, they use it for their business.